Oimore nyako Ramogi, an gi geno ni untiere makar kendo duchi makuno obedo mano makare machiegni ntiere wang' sa ma yudo weche manyien. En tich ang'wen mogik mar dwe mar 10 mar higani mathoth nitiere ma waikono. Magi weche ma omiyo pek. Watulipe pesa, market value, ama kama sivyo mambo tu ni yale. Jatend piny Kenya William Ruto koro wuok mager gi ji ma iyango ne oyako lope piny owacho mavoko. Mago manie lope mamoko omi chik ni ochudi kata dargi. Dendi manyocha ichich ne onego jatij osiptal ma Nairobi Eric Maigo gi ketho mar nek makamano. Wan ka kod bura masia wan gi ratiro mar thicho ng'ato ang'ata oko mar tich. MCS Masiaya ni kama tek gikwedo weche matudogi gi paro mathicho oko Gavana James Orengo to kod jotend migepe mage. Nyako Ramogi kamano kuom yiero Ramogi TV odhiambo masani mondo mi weche manyien mago matimore e pacho kaendi to kod mago matimore pinje ma oko intiere kama kare. Kaka pile layo mag tudruok gin mago moyaw 3-6-0-0 wago kod mbaka bende achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV, achiel kachiel e YouTube mar Ramogi TV ka achiel kod X mabedo ngere ni Twitter ka imiya pachi weche mabedo ka kelo ni omiyo bed kod chakruok nyaka giko. Nyinga Uchengi Manuel, jaloko marwa en Belinda Athiambo. Kawachako eni jatend piny Kenya William Ruto koni ji mosebedo kaw lope mag piny owacho nyalo mana resore poni gi chulo omenda ma piny owacho dwaro e lopego. Ruto mane twake skund piny owacho matiego lony e puonjo jopuonjre man gi ng'ol mopogore opogore okoni poni jogo ok bi yegolo omenda ma idwaro kod piny owacho ibiro dargi gi thuon kaka osebedi ka itimo. Kaka jurito moni lero maromo eka 20 mag law mar Kenya Institute of Special Needs bende ji ogede kendo osemigi thuolo mar twak e wika gichudo kata gidar. Maokang' ma okuongo ma jatend piny Kenya William Ruto loso e weche lope ma kuom dwe achiel koro osebedo ka kelo wich bare counties ma Machakos, Kiambu kod Nairobi. Ruto mane loso e kinde nyasi mar keto ayanga kar tiegruok mar thieth kod chwalo geche ne apisa mag somo e counties duto 47 okoni kinde ochopo manyaka koro gola chudhe ma osebedo katimo dongruok e lope sirkal ma onge wich kuot. Okoni oikore mar tieko chuth wach mar chudhe mag loe pachoka. What we must get rid of in the whole of this is impunity. We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. You know, we all must play by the rules. We are all equal before the law. And so the people who are willing to negotiate, they should negotiate and have a settlement. That is the best way to go about it. Kata mana kar tiegruok mar Kenya Institute of Special Needs, kama ne obagi nyasi ni, Gavana ma Nairobi okoni heka 20 mar lopgi, oyaki kendo gedie kod ji giwegi. Ruto koni jogi, nyaka yie chudo kaka sirkal dwaro, kata odar ka okamano, to yo achiel mar muko ma osebed ka itiyogo, biro dhi nyime. This institution, for instance, had 76 acres. 20 have gone. What is remaining is 50 acres. And I'm glad that the directors raised it and Waziri. We need to regularize those who have built on this land because we cannot destroy their houses. Waje walipe. As the county, we will support that process. Your Excellency, together with the MP and the Ministry of Lands. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo, watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda, labda tuende tutengeneze factory ya kutengeneza devices ya watoto wetu. Tutawafanyia evaluation, watuletee pesa, waendelee na maisha yao. Ama kama sivyo, mambo tu ni yale.
Director mar Kiseno mar Kiogora okoni bedo ni lopgi ne oyaki osemonogi chako kambi mar loso masinde mag tiego jopuonjre man gi ng'ol gino makoro gin go gi geno ni dhi chopo kare. The intention of that land was to produce devices for the learners. The numbers is increasing day by day. Therefore, the effort by the president and the government to make sure that that land is back to Kise will make sure that the dream that was there to produce devices is available. Because it has slowed down that particular activity because we could not be able to proceed as per the requirement. But now we are very excited today that the land will be taken back to its original desire to have the country meet the needs of lands with special needs. Kuonde moko ma weche lope osebedo ka chende kama oting'o mihango, choka, njiru kod kirima, done omiyo ji nyaka tarik 31 dwe mar 12 mondo mi odar. Lope ma Mavoko, kaunti ma Machakos, ma bende ne osemukie ute buora, jatend piny okoni dhi chiel chakre odiochieng' makiny, kendo ibiro chakie gedo mar kambi loso masinde mag konyo jopuonjre man gi ng'ol ma opogore e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche mowach kod jatend piny Kenya, en jatend piny Kenya William Ruto chwalo geche 47 e counties duto ma pacho ka mabiro konyo e chwalo chenro mag somo e counties. Ruto mane loso skuntiego lony e puonjo jopuonjre man gi ng'ol mopogore koni gechego dhi bedo konyruok ne apisas mag somo ahinya to kinde penj ma chakore ayanga juma manyien. Okoni chenro duto oseikore ne penj madongo. We have Nairobi region, and we are privileged to have the governor present. Nyanza region. With examinations beginning next week, these vehicles will also improve the monitoring and distribution of examination papers across the country, and the examination period tests the entire education system, and is one of the ways to ensure the system holds. What I'm saying here is that the opportunity we have next week is to test what our children have been going through, the learning they've gone through in the last 1 year. And I'm happy that it is no longer an all or nothing exercise. We are now looking at how to bring in competency-based education, that examination is not a do or die exercise. It is part of the exercise of learning. Jatend piny Kenya William Ruto geno ni kiny ne chiw twak mayango chal mar piny Kenya e kinde mang'uro osebedo kanitie e wi chal mar ochumi ma pacho kaendi. Kokale ote ma ochwal kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula, twak ma jatend piny biro yore kod jod bura mamalo mag Senate ka geno ni jatend piny biro yango kenge moseketo ne bero ochumi ma pacho kaendi. Jo weche mag neno ni Kenya onyayo weche mag ohala, gero udi manengo go yweyo, bero weche thieth kod jo weche mag arita. Jatend bende geno ni biro chiwo ler e wi weche mag gope, jiwo tudruok mar Kenya kod pinje maoko e weche ohala e kind weche mamoko. Kodhi nyime en ni rabara mawuok Kibra Nairobi manodone kod ketho mar nego apisa mochung'ne weche mag omenda e kar thieth ma Nairobi Eric Maigo oyie kod ketho ni en ema nyocha onego jagono. Ana Dhiambo manochopo nyim do tok nyis do ni en ng'at maduong' manyalo donjne, noyie ni en ema nonego Maigo e kar dak mare ma Jamhuri. Simfro Sokinda negi mathoth. Kane chopo nyim jang'ad bura mar doho mamalo Kanyi Kimondo, Ana Dhiambo nosomne ketho mage kama noyie ni en ema nonego Eric Maigo. Matok do yango ni an en ng'ama ng'ongo kopogore kod weche ma iwacho ni hike ni e bwo higni 18. Okinde mag an kata kamano nyono kar tiend gin gi obok an mag nyuol mare manyiso ni pod otin. Kaluwore kod obok manodonjne godo, an wachore nonego Maigo e kar dak mare ma Woodley Estate, Nairobi, tarik 15 dwe mar 9 higani. Jang'ad bura notemo lero matut ne an okum inyalo miye ka en ema ne onego Maigo adieri ka an nodhi nyime gi yie ketho.
Kanyi ochiwo thuolo ne an mondo lalre kod okil mage mondo lere matut gima duoko mare onyiso. Jang'ad bura nong'ado mondo an obi ochop kende doho ma Kibra kama biro somne kethogi kendo kod jang'ad bura Diana Mochache tarik 8 dwe mar 11 higani. Achejno ibiro med geng'ne od twech mar mine Malang'ata. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda kuom lipot machal kamano kadhi e gwenge mag Nyamira en ni familia moro e gweng' ma Konate, kaunti ma Nyamira yogora tichgi bang' kweth jogweny moko monjo dalagi kendo wang'o mwandu. Yangore ni kwethno ne omonjo dalano otieno ka giwacho ni miyo moro e dalano timo timbe mag juok. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero familia mar miyono okwedo wechego. En lit makoro kwako familia mar jaduong' Samuel Morara e gweng' ma Konate e kar chung' od bura ma Nyamira East ka e kama jopiny manigi ichwang' ne otimo monje dala anyuolani kendo tiae mach kapok gichwe gi beto koda kacham e puothe. Joneno lero ni monj makamano jogweng' ne otimo ka gichich ni min od jaduong' Samuel timo timbe juok. Familiano to kata kamano okwedo wach makamano. Makuku ilikuwa ndani ya nyumba yote walichukua. Kitu waliachilia hii peke yake ni ng'ombe. Manguo sina kilichomeka. Kitambulisho sina kilichomeka. Sasa piketi ya watoto silichomeka. Sasa naomba isaidike, hata sina yote nitaweza kusema. Kitu kilimpa yeye akapewa uchabe ni mtu aliusia uproti hapa chini. Hiyo mtu ni ndiye anakuja anasema ati nyumba yake inakataa kukuisha ati nasikwa. Sasa ati hiyo mama ndiye anasika hiyo nyumba yake kuendelea. Tend gweng'no ka hotel ne gi jalup ruoth Siamani Teslin Mora oseyotim mar jopiny monjo dala familiano mabende oyangore ni ne rik gisetemo timo kata mana e kinde ma okalo. Kama kuna shida tuko hapa, tuko visi kila wakati, tuko kijiji kila wakati, kucha leta report tushauriane. Ni kitu ya usiku, watu wamekamatwa lakini siwezi jua ni kiasi gani na ni suspects, uchunguzi naendelea. Ochuno familiano mondo omany resruok e tesendo bila ma Nyamira kaluore gi luoro makoro kwakogi. James Okoth, Ramogi TV. Piny China koro golo siem ne oganda ne mondo bed motang' kaluwore kod chal mar weche arita kwe e pachoka. Otimo golo kod mbetre ma piny China ogolo siem ne oganda jo China mondo bed motang' kaluwore kod moko kuom monj moseneno e pachoka endi. Kaluwore kod andika no koni kinde ni ma weche mag arita medo chwakore e pinje mopogore opogore. Arita e piny Kenya ok osengirore. Agikwayo oganda gi mondo ket wang' ma ok diemre kendo gikaw ndamo mane oni ngimagi ok giketo kamarach. Oganda jo China bende ojiw mondo kik donje kuonde ma jolimbe mawuok e pinje maoko nitie kendo githegre kod kuonde moriwo ji mathoth. Kambete mar China okone oganda gi mondo tang' kod gwenge kaka Mandera, Wajir, Garissa kod Lamu kod moko kuom tong' mar pinje Kenya kod pinje mamoko ma libamba. Kabende jo China ojiw mondo were kod wuodhe madhi e gwenge ma arita osebedo ka ok ongirore. Kaudhi County Masia eni MCA se County Masia koro ni kama tek kagi kwedo weche mag luoro gi yande gin kod paro mar thicho oko Governor James Orengo to kod jotend migepe mage. Koloso kod jofwambo Speaker Jojo Kode wacho ni pod gitiyo e twech achiel kod Governor Orengo ka rombe mawachore ni gisebedo ka gitimo gin mag goyo mbaka. Lidio Keyo nigiler. Bang' weche moko liekore ni nitiere paro moro manochwale od bura ma kaunti ma Siaya mageto thicho oko gavana ma kaunti no James Orengo ya PC. Speaker ma kaunti ma Siaya Jojo Kode okwedo wechego kawacho ni onge paro moro mani od bura ma kaunti no. Wakaw thuolo ni makende mondo waler weche mosewinjo ka fuongre oko kar kanyo. Wan kaka od bura ma Siaya wan gi ratiro mar thicho ng'ato ang'ata oko mar tich kapo nono ne otimo gik ma kitimo to nego thichi oko. Baraka thuolo ni mar lero nunu kaka od bura ma Siaya waonge gi paro mora gi samwa wuoyeni
mar thicho gavana ma Siaya oko e tich. Okode wacho ni MCAs ma kaunti ma Siaya osebedo gi winjruok makare gi gavana ma kaunti no James Orengo ka gisiko gibedo kod romo ka gipango chenro mag kaunti no. Watiyo kode maber gisani kendo wan gi winjruok. Emomiyo wan kode gi romo mag sakasa. Jumapil nyecha wantie kode sakwa. Kendo Jumapil mabiro wadhi bet kode game. E diere karka waromo sa asaya. Omiyo mano kik chand ng'ato. Bende owacho ni kata mana jod bura ma iluongo nyingi wechego nitiere e mudho. Ng'ama ne wacho ni chal ng'ama kelo wach mar paro mar thiche okono ema wan go nyaka kae. To wacho ni pok oneno. An awuon kaka speaker pok aneno parono. Clark pok oneno parono. Parono onge to wakawe ni onge. Chieng' mochopo en wabedgo gisani watiyo maber kendo onge gima dimi wagomb mar thiche oko. Maling'ling osebedo ka tuomore kaunti ma Siaya. Ne chalo ka gima jod bura ma kaunti no ok mor gi gavana James Orengo ma wachore ni luwore kod weche moko magorak mane gigeto yudo kowuok e apis gavana, to kata kamano mano pok otimore. Wang'eyo ni chik wacho ni jod bura ok onego bed ni timo weche magorak. Kendo wan gi chikewa moko yudo ng'ato kotimorak tikawo ne atua mager. Omiyo mano bende onge. Wan kama wadonje kaka od bura en ni kapo nono miyo rak nitie wards to nyaka itim gino kaka idware kendo nyaka itime e sama idware. Nyaka sani apis gavana ma kaunti no James Orengo pok ogolo duonde e wi wechegi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wach ma bende chal kod mane gwenge mag Meru en ni seche machuok kende bang' jatend migawo ma jotich Moses Kuria keto mbui mare ni oganda jo Meru gin oganda mohero lweny. Jatend mawuok e kaunti no wuok oko motegno kendo kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oteng' lwet Moses Kuria mogo kuom donjore gi siasa kaachiel gi nyiso oganda jo Meru achaya. Kutenle kod senta wa Meru Kathuri Murungi jotelo go oseo Moses Kuria tudo kang' mar MCS mag kaunti no kuom thicho ko gavana margi Kawira Mwangaza kod achiel kuom jo siasa man kod mbi maduong' e gwenge mag Masawa. Jotelo nyiso Kuria ni oganda jo Meru nigi jotendgi kendo gidwar jatelo mane oreme yiero maduong' mokalo. That is totally out of order by a cabinet secretary. And we are requesting His Excellency, the President, that he has one look, cabinet secretary, reckless in his speech, reckless in his associations. Yesterday he posted to the effect that he is standing with the impeached governor and that it is being organized by someone in Mount Kenya who want to be the kingpin. We want to ask Moses Kuria to tell us who this kingpin is and why he is associating Meru politics with other Mount Kenya areas. Na serikali iliyokuandika wakati wewe umeshindwa, kwa saizi umeanza kuidharau, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa na community yako ya Wakikuyu, umeruka katika Meru. Meru sio area ya kutawalwa na mtu ambaye yeye mwenyewe ameshindwa kujibeba. Ya Ramogi wach mag weche magolo ji e koma enyete gwenge mag Meru ni mokawo godo yueyo mokwongo. Kata kamano kapok wadhi yiero nitie jogo mane achiel kachiel kowuok e YouTube page mar Ramogi TV. Boaz Moses neno maler ka intiere Eldoret kamano kuom kete Ramogi TV. Fazuo Wuor oimore Ramogi TV ler Kanyaluo kaka pile asedonjo mar winjo kendo neno weche manyien kamano. Immaculate Odhiambo oimore Ramogi amor kaka utayo chenro meku an ema erokamano ema kingsani intiere kanye. Vincent Amolo oimore and Vincent Oduora Amolo wuod Sakwara Buora Wendo Migori County neno makare ka intiere Nairobi erokamano kuom kete Ramogi TV. Brian Odiero Ramogi TV ler ka intiere Nakuru luongre Odiero Junior erokamano kuom kete Ramogi TV. The Gardens Gang kocho nyingi nga in Ramogi ler Kilimani erokamano. Agneta Dhiambo Nairobi wine Ramogi TV achona mosni David kanti Nakuru erokamano cholo ote makamano. Protas James Ramogi ler intere Donholm ili hero kaka ikelo ni weche manyien erokamano Protas James. Tony Brown wood Sam erokamano kuom kete Ramogi TV. Ramo Oluoch Ramogi neno maler wood Kital Nairobi to Ramogi Kende erokamano. Larry Juma
intero yugi sero kamano kumeno achiel kachiel kuok YouTube kachiel kod Jared Omuodo ka intere moi Ben Ramogi TV ler kare kamano kum kete YouTube mano jog maneno achiel kachiel kokalo YouTube page mar Ramogi TV kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moi kune chenro marang'ich welo. How did you participate na Jipange? Nilidial *487*3#. Alafu nikaweka points ya 60. Na ukapigiwa kama mshindi. Ido, unapanga kufanyia nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya few sasa chu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا. Bonyeza *811*383# kupata Twala al-Badr. Be ing'eyo ni PrEP en mar ng'ata maonge midhusi mar HIV to dwaro rito ngimane. Mondo ichak tiyo gi yedhe mag PrEP, lim kar thieth mantie machiegni kodi. Gibiro tayi e chenro kanyakla kod chano limbe mag kar thieth mondo irit ngimani. Neni oteni ochopo ne anyuolani, osiepeni to kod oganda duto. Kanyakla, watiek luoro to gi ohinga moramora motenore gi ritruok ne HIV. PrEP oken mana yath, en singo mar ngima makare kinde mabiro. Yud mathoth ewi PrEP kowuok kuom jathieth mari kata ywa tol maonge chudo e namba mar 08000-724-848. Oteni okelni kod National Syndemic Diseases Control Council NSDCC. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. You can now enjoy borderless banking across the East African region. Transfer, deposit, and withdraw funds in major foreign or local currencies across the region in real time. Simply use your Equity mobile app, log on to Equity Online, or visit any branch or ATM across the region today. Karibu member. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV. Wach ma bende bro mulo thoth ji oganda en ni jokombe mag duond bura mar ODM koro wacho ni gidhi nyime gi ikruok ne yiero mar duond bura no magichano higa manyien. Jotelo go nonyiso chia margi ni yiero mag ODM biro bago yor kwe kendo mauyanga.
Magino yangore seche mane gibedo kod romo e magawa moro e bura Nairobi. Romo bende ne oyuorie gi jodito mamoko mag ODM. We shall not allow any member to undermine the party and its leadership for own selfish gains and unnecessary political expedients. We are going back to counties to sensitize our members on the forthcoming party grassroots elections. We shall endeavor to ensure that exercise will be peaceful and that it will be held in a conducive environment. Kawuok ODM wadhi UDA yuaruk medo neno e kind MCS mag UDA od bura ma Nairobi e wi lemo mag telo e od bura ma Nairobi. Okang' ma kamano osekelo yuaruk mapek e kind kweth ariyo malalo lemo mag telo. Kawuono jagoro mar UDA Cleophas Malala gi jakom mare Cecily Mbarire ne obago romo kuom thuolo mar seche 6. Kata kamano romono ne ok onyago lemo. Kweth motele gi Chege Waithera gi Joyce Mudhoni osebedo ka sundo mondo thich oko jatend kweth manok e od bura Anthony Kiragu gi jagopo e lo kweth manok Mark Mugambi gino ma osejimbo yuarruok mabende koro baro duond bura mar UDA diriyo e bunge ma Nairobi. Na tukapiga kura. Upande wetu ukapata watu 27. Upande ule mwingine ukapata watu 26. Hivyo ikabainika kwamba katika bunge la county la Nairobi limegawanyika mara mbili. Lakini upande mmoja umepita ule upande mwingine na kura moja. Fortunately or unfortunately, the meeting has ended in a stalemate. We were unable to agree on the way forward. We have written to the DCI to request the DCI to investigate whether the signatures were forged or not. The national chair will proceed to brief His Excellency the President of what transpired in the meeting. County Assembly of the UDA side really needs to work towards building consensus and creating one cohesive team that can be of benefit to the County Assembly and to the County of Nairobi. At the moment, the County Assembly is on recess, but before they resume their sessions, we are going to have an amicable solution to this conflict. Otherwise, we want to implore upon both factions to remain calm, to have confidence in the Secretariat. We are going to be as impartial as possible. We are not going to favor any side. Kapod wantiere weche matimore county ma Nairobi, bawa ma Nairobi, tulo no muoch e chiro mabama okinyi makawuono. Ka obila ne rakore kod johala mabama mane bago ng'anyo ka gikwedo nengo momedore mar osuru michulo ne county. Jologo wacho ni nengo med gi atamalo maduong'. Ahinya ne jous dhok kod ring'o, ka jologo ywak ni midhiero mokwako chirno ikelo kod tend county ma Nairobi. Giywak ni kopogore kod nengo moidho. Sani koro county ka osuru kuom fuoni mopogore mag dhok kaka wich, pien e kin fuoni mamoko ma ichulo mopogore opogore. Jolagi koro dwaro mondo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja donje wachno kendo resgi kuom osigo mapekni ma giwacho ni nyalo miyo gilor ohandgi. Kulingana na vile tulikuwa tunalipa kitambo, tulikuwa na agreement kwa tunalipa 150 per cow, per carcass, that is ng'ombe ikuwa mzima. Na so far kwa nao wametuongeza tunalipa 300 per carcass, na plus kwa hiyo carcass bado imegawanishwa, iko na matumbo inalipiwa kando, makajagia miguu iko kando, vichwa iko kando na ngozi pia. Ile tunasema si halali kwa mtu wa biashara, manake anafinyika. Kinunua nyama before uuze umechomaka dhao mbili before hata kaa hiyo nyama vile tu imechinjwa tu hivyo before ifike hadi bama umechoma already. So kitambo ufiki hiyo do unapata pia kweli akisukumwa huko anasukuma pia wengine hivi nyama inapanda juu unapata hakuna kazi watu wanafanya. Wengi wetu tujakuwa na nyama zijakuwa sokoni, customer wamekuja bei ikakuwa tofauti, alafu wengi wao due to shortage of meat, wengi wajafungua hoteli zao, alafu kazi pia leo iko chini sana. Wengi wao mshahara leo itapunguziwa, alafu wenye wajaajiriwa hapo wengi wataenda na pesa kwa siku ya leo. Kawangado mana tong mathin wadhi Gatundu moko mjopiny ma Gatundu North no bago nyasi madhialo chieng' nyuol ma jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta ma kawuono orwako hike ma 62.
kane giloso nyasi mano bage chiro magatundu gipo uru kuom chenro mag dongruok mane piny owacho mar okelo e gwengegi ka bende gikwayo mondo olos thuolo mar limogi. Gileo ni uru ne oyawo mbalariany ma Mama Ngina ma bende ne en mbalariany mokwongo e alwora magatundu North. Gipo ni mbalariany nokelo lokruok maduong' e weche mag somo mamalo kaachiel kod kelo dongruok e alworano. Tumesherekea leo watu wa Gatundu juu Mungu amemwezesha kufikisha miaka 62 na tumesema leo tumpatie zawadi kama watu wa Gatundu kwa yale yote ametutendea hapa Gatundu South. Ametujengea mabarabara, ametujengea hospitali, ametujengea university, ametujengea hii soko. Furaha yetu kubwa ni kwamba rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya alitoka hapa. Mtoto yake ako hapa. Wananchi lazima waone baraka ya Mungu kwa sababu hata Mama Ngina Kenyatta ameona mzee yake akiwa rais, ameona mtoto yake akiwa rais, na bado kwa hiyo boma bado tuko na mbegu ya Mungu kubwa sana inaweza tutawala nchi na tuongoza na hiyo baraka bado, hiyo mafuta bado iko hapo. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka mafuta iko pale tu. Tulikuwa tunaweza kusomeza watoto, tulikuwa tunaweza kuwapea chakula, lakini sasa hata kusomeza watoto hatuwezi. Na hata tufanyie vizuri akachukua watoto wetu akawapeleka kazi. Sasa saa hii hakuna watoto waendi kazi, hatuwezi kuwasomeza, hatuwapei chakula vile tunaweza, kwa hivyo tuko na shida. Tunaona tulimkosea juu tulienda na wave. Tulimkosea yenyewe, tunajua alikasirika juu tulimkosea. Sasa tunaomba atusamehe ili tuende pamoja. Aworo kumantiere mbegu gi mafuta aseng'eyo abrodhi manyo. Kaudhi e kaunti Mabei en sirikal kaunti Mabei yango chenro magin go mar keto klinik mar thiedho mine mani kod tuo mar fistula e kaunti no kaka chiel kuom yore mag kedo gi tuo no e kind joma mine. Gavana Gladys Wanga okoni piny owacho mare tiyo machiegni kod riwruoge mamoko mosebedo ka siro sekta mar thieth e kaunti no mondo gimany kaka inyalo keti klinik no. Wanga okoni dwaro ni tiyo mondo miyo ket kar thieth no ma inyalo thiedhgi e pile ka pile kupogore kod rito dichiel e higa mar yudo thieth. Wagoero kama na inya kaka serikal ma Homa Bay nikech wayudo partners osiepewa mathoth kamoting'o M-Pesa Foundation to gi UNFPA to gi AMREF to gi Beyond Zero to gi Flying Doctors mobiro mondo oti kodwa kanyakla e wach mar tieko wach mar fistula. Aneno ka mine obiro ka moa kuonde mopogore opogore e kaunti ka to be oko mar kaunti bende mobiro mondo oyud konyruok e wach mar fistula. Koro wach mar fistula ni en wach ma koro wang'iyo gi partners wagi ni ere kaka wanyalo bedo gi thieth ne e yo madhi nyime mok ni warito mana camp machalo gi ma. This is not the only county where we are partnering with county governments to bring medical access to our people. We've been to Tharaka Nithi, we have been to Samburu, we have been to Kilifi, and our actions are based on the assessed needs. Jodongo modak gi nyithind kie kaunti ma Siaya, Meru gi Busia oyango moko kuom achiedh nade magikaloe kamoting'o pek mar ngima, mibadhi mokwako chenro mag kony michulo ne nyithindogo kaachiel gi pek mag weche okumba mag thieth. Jodongo ka chiwo twak e od bura ma Bukalama kaunti ma Busia e kinde romo mar yango yore mag rito nyithind kie. Giyango ni kata obedo ni owe nyithindogo e lwetgi yudo pek mokalo rito nyithindogo. Andrew Ondego nigi ler mathoth. Moingo jodongo 200 kowuok e kaunti ma Busia, Siaya kaachiel gi kaunti ma Meru obago romo mar yudo tiegruok e yore mag rito nyithind kie ma gidak godo maonge ng'ukni. Romoni okelo kanyakla jolony e weche mag rito nyithind kie yorno endo makare mar chiwo thuolo ne jodongo go yango moko kuom okenge ma owinjore mi peke bero chenro makama. Kalipot lero ni kwan jodongo ma iweyo gi nyithind kie kaunti ma Busia medore gi ongalo mamalo. Tunalilia serikali ione vile hawa mama wazee wakongwe wanaweza rudishiwa maisha irudi nyuma. Tunapata shida, kuna school fees imepanda juu, maisha ya chakula hatupati.
Sasa serikali angalie hawa mama wazee watafanya aje ili waishi walinde hao watoto. Tulikuja hapa ndio tuongee maneno yetu, ndio tuone kama serikali itatusikiliza kulingana na ile shinda tunapitia. Saindi ya NHIF, mimi ni ngumu sana mimi kupata chakula, kupata NHIF, kupata school fees ya shule. Hapa tunaona ni shinda. Serikali inataka kutusaidia. Na ukienda huko anakuambia ati wanachukua watu wa 70s. Kama mimi sijafikisha 70 na niko na shinda na niko na wajukuu. Apisa maduong' mar riwruog Emba Kenya, Phyllis Magina, yango ni romo makama thoro mare en mar dhiro migepe mag sirikal matayo chenro maket gi chenro ni mondo chugo kenge maong'ith mar reso lwasi makama. Wana shida nyingi za kimwili, magonjwa mengi na hawana usaidizi. Wakienda hospitalini pesa mingi inatakikana na hawana wale ambao wanaweza kuwalipia hizi pesa. Korka kore, Jaila Tieno gi Florence Anyango magina pisas mag riwruok mar pendekeza Afrika Maidorei County Masiaya. Yango ni thoth jodongo ma odak gi nyithind kiye onge gi nyalo mar yuto ichiwo arita makare na nyithindogo eko kinde makoro ngima oidho. They are crying for at least to be supported in agriculture so that they are able to support the children in feeding, as they do not have enough strength to buy seeds, to buy fertilizers. So they are requesting the government to help them so that they are able to get enough seeds and enough fertilizers so that they enhance food production. Inflation affects these grandmothers in that the prices of commodities, foodstuffs, it is very difficult for them to have 3 meals a day. At times, maybe the grandchild is sick. Means of transport to take these children to the hospital becomes a problem. Gisani, apisas goeko golo kwayo ne oganda gi sirikal mondo wuog oko mar donjore e wachno e reso lwasi makamae makoro kelo pek ne ngima jodongogo kaachiel gi nyithindo magichiwo negi arita. Serikali iko na uwezo kupitia njia zake kuhakikisha vitu vyote ambavyo vimetengwa vya hawa watu vinawafikia ipasavyo. Ni watu ambao wanahitaji jamii iweze kuwa support, ndiposa pia nao waenjoy maisha ama wajivunie kuwa wana Kenya na waweze kulea hawa watoto vizuri. Andrew Ondego, Ramogi TV. Weche mag ohala duol matayo weche osuru e pacho ka indike are ni tilai manyime mar medo bero chenrogi kagingo juma mar jochulo osuru kagichwalo tiegruok ne johala ma Garissa Lodge boma ma Kisumu. Jalo makwan gengo 80 osedo konyro kokalo chenrono ka thoth girwako chenrono e kinde maduol ma KRA ni geno mar medo kwand joma chulo osuru kaachiel kod gope mag osuru. Gimar ni jopiny koro mi thuolo ma chulo gope KRA maonge fwai kum kinde kaluwore gi dwaro mar chik omenda mar higa mag 2023. KRA wacho ni gisedo milion 8 e chudo mag osuru e dwe mar 10 ka bende giserucho oko gowi maromo milion 6 e kindeno. So far it was good. It's not the way the traders they thought. They thought that KRA people are, and it is Kenya Revenue Authority, and we saw what we saw. It is Kenya Revenue Service. So the service that they saw is a good service, and their compliance. We even said we'll help the KRA because we have the community in borders like Busia, Bungoma, Migori, even Kisii. And then we said we'll help the Kenya Revenue Authority even to register more clients. In this period that we've been serving them here, we've been able to enlist quite a number of them to register for their PIN numbers and also register for tax obligations. We've also been able to process amnesties. In total, this month we've been able to process 78 amnesties in the last 4 days or so that we've been here. There will be no longer any applications for penalties and interest. So it is important that taxpayers quickly take advantage of this program and ask for amnesty. Where they are not sure, let them come to KRA and confirm what is the status of their ledgers within KRA record.
Kadhi nyime eni jogo manie sekta mar gero udi okoni lwar mateko siling mar Kenya pimo kod dola ma piny Amerika kaka orocho chendo mag gedo to chutho kaluwore gi nengo mwandu mag gedo masani ong'awore pacho kaendi. Kane giloso romo magala moro mag Bage County ma Mombasa, jolony koni jogo magero udi onego tii gi jogo man kod lony mar gayo wach udi mure kendo puodho ni mar ogergi kod jogo maonge lony. Seche gogo tend National Housing Corporation koni achiel kuom midhieche mosemono chako chendo mag gero ute manogo yueyo e counties mamoko en nok mar kuonde gedo. Gijiwo governors mondo yangi lope manyalo tae chendo makamago mag koni geto chiwo thuolo mag tije ne rowere to kod medo ute dak manyasani manengogi ogonyore. Rising, it would be ignorant of us professionals not to tackle that event and how to create tactics around how to survive and to ensure that the construction industry doesn't continue suffering. So what I'm saying is that the county governments, when they give us land, we should be able to do. That's what we are saying. Of course, there is something else about the debts with the defunct local authorities or the corporation, 2.2 billion. We are very happy that recently Taita Taveta County was able to pay 19 million. Kisumu owes 1.4 billion. They are trying to give us land, and we would like all the other county governments to emulate that and pay all those debts to be. That is the money that will also go towards that affordable housing. The rallying call is to call upon professionals to provide their best. QSs are expected to support the government on cost issues relating to cost and contract management. Another issue, through the office of the head of public service, we've been engaging very closely all the players within the built environment to address issues that are affecting us, including Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today.
medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Timbe adhula mar Harambee Stars okomedo idho mesa machung' mag timbe mag adhula e piny mangima listi moyang kod FIFA odiochieng' ma kawuono. Mani kata bedo ni piny Kenya ne otugo tuko siep kod tim mar Russia kendo wuok amodhi mar gonde 2-2 tok nelogi kod Sudan ma milambo alap ma Kasarani. Argentina odong' e namba 1 e chung' mag timbe tok bedo joloch mar okombe mar piny mangima to kod duoko makare tuke mag osiep to kod manyo thuolo ne World Cup mabiro. Jatugo mar piny Italy matugne timbe adhula mar Newcastle Sandro Tonali ogo kum mar dweche 10 tugo tuke mag adhula. Tonali ma jahigni 23 ogo kum kaluwore kod weche mag go punda bang' yude gi ketho mag go punde tuke mag klab